Oganda. Ratiro mokwongo ma wan go e Kenya ka ni wajo Kenya. To gima nyiso ni wajo Kenya en ni mise mar katiba miyowa thuolo e article mare mokwongo ni the sovereignty, teko ni kuom jopiny. Mondo onyisre ni ajapiny man kod teko, tiende ni nitie sirikal ma nyaka waketi marito tekono. To mondo warit sirikalno nyaka abed jakanyano. Achiel kuom gigo mamiyo wabedo jakanyano kuom yor andiko en bedo gi kipande. To kasebedo gi kipande mang'eyo ni koro aja Kenya, abedo gi ratiro mar loso sirikal. Loso sirikal mana kaka wa, jalony Churchill wacho, ok dilos sirikal ka ok ijapiny nogono. Eh, ka sani kadhi Amerka to ka ja Amerka ok dago kura kuno. So kawo ombulu miyi mbi moro mondo keti okang' ma mbele ni japinyno. Kibiro bende kitemo fuono i katiba, kibiro e article 38 nyiso maber ni ja Kenya ka ja Kenya nigi ratiro mar kelo pache kendo keto tekone e yiero maloso sirikal kata maketo weche siasa bedo makare. To gima chiwo tekono en ni ng'ato nyaka bed gang'o? Gombulu. Kendo king'iyo kata kimedo ng'iyo mise masiro kaka kata ber mondo mi wakaw ombulu, kibiro e article 83 mar katiba bende chako wacho ni ei Kenya mondo mi ng'ato oyud katiba nyaka obed mondo ng'ato obed gi teko mar bedo gombulu nyaka obed a registered voter. Nyaka ibed ng'ama nigi tiende ni nyaka ibed ja higa 18 kadhi mbele. Tibedo kod teko kod duol mar neno ni gimoro amora matimre e aluorani, timo yiero moro amora mitimo nikech ung'eyo ni siasa kod loso sirikal biro nikech yiero. Koro ombulu ni ema miyo ing'eyo ni to jatelo mane makete kom kawuono. Nikech jatelo no dhi timo yiero ni to idhi chamo ang'o, idhi somo e skul mane, idhi rwako ang'o. Kata nyathini dhi chamo ang'o, nyathini dhi somo e skul mane, nyathini dhi rwako ang'o. Nikech e bunge kacha ka waseyiero mbunge modhi gi kura, to giloso chike. Chike gi ema tayo kaka watudore kaka oganda e piny mar Kenya. Koro mondo okaw ombulu kata ja Kenya obed gombulu en gima nigi nengo ahinya. Koro en gima aparo ni kawuono kwago mbaka jothurwa mondo oyaw itgi kendo giket pachgi ka ging'e ni achiel kuom gimomiyo ok wasebedo motegno ahinya kaka oganda en ni waseketo yomyom moro e kawo ombulu. Erokamano ahinya. Kama ang' wapenjo kanyo ni bedo gombulu miyo